Machiegni ne janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere chenro mar rameny mar county ma wang'eyo anena ni to ang'o ma bende timore gwenge opogore opogore. Wago touch county ma Kisumu kendo wan e chuny boma ma Kisumu ka wendo marwa ma kawuono en Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede ma bende en jakom mar Nyanza Council of Church Leaders kaachiel to kod jadolo bende mar kanisa maler mar Power of Jesus Christ around the world ma bende wantiere godo kae kendo en jalno ma jatelo ma osetelo kuom higni mathoth ahinya kinde manochakore kinde Moi kinde jotelo duto ma bende osebedo e pacho kae ma bende wantiere godo mondo wang'i anena role kata tijgi kaka gin jodolo ting' ma bende koro gin godo duondgi winjo ahinya weche mopogore opogore pacho ka obed COVID-19 obed BBI ema bende wadang'iyo ka odiochieng' mano ma kawuono machiegni ahinya Bishop. Erokamano Stephen. Waroke ahinya e chenro mano mar rameny mar county. Erokamano ahinya mabiro tayo chenro iluongo ni Jesse Omondi Lo Haron Otieno ema bende koro wadang'iyo. Jadolo wachaka anena wang'i anena kapok wachako wagombo ni mondo imos jopiny jogo bende koro neno wang' jowi. Yawuot Kenya gi joluo te amoso ni misauro joma war be amoso ni Yesu pake an mawuoyo kod usewenjo nyinga Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede kata Apostle Dr. Washington Ogonyo Ngede kaka presiding bishop mar Power of Jesus around the world church to kendo chairman mar Nyanza Council of Church Leaders Nyanza Kaeri an ema Nyasaye nowuoyo koda ma chako Church and State higa mar 95 ka jaduong' Jaramogi Onindo higa 94 to sama ni ike an mana somo Zaburi 90 ka wan kod Archbishop Festo Lang mar ACK to kaachiel kod Dr. Henry Okulu Bishop mar Maseno South. Aparo wadhi ng'iyo anena mano matut ahinya. Wach ma wang'iyo anena kawuono wach mar BBI jadolo. BBI en gima nosekelo kendo nomako ji duto te. Inyiso ni ok en political, nyiso ni kata kanisa bende nyalo donjore. State mar sani wang'iyo anena direction man masani Kenya ochomo. Kotiene wach mar BBI wachak gi kanyo. Kachako gi wach mar BBI amor jothurwa nikech ka BBI ochakore bang' handshake ka moso kosebedo kind president kaachiel kod moluor Gilala Raila Odinga Nyasaye notimonwa hono mokelo BBI sama ne okelo kama BBI nodonjo sama ni BBI mokwongo kadhi bedo report ma BBI idhi tero ne president of the Republic of Kenya noluonga State House Nairobi mano tarik 26 mar November 2019 ne waneno report kokelnwa to kono sekelo report to ae bang'e wachako some koro wachako somo report ni to tarik 25 okel launching mar BBI Bomas of Kenya manotele kod president Uhuru Muigai Kenyatta nowuok maber makanyo ne antiere e Bomas of Kenya ae bang'e koro nyoro niere appending of signatures, collection of signature and launching of BBI report signatory. Nyasaye otimo hono miwuoro be nyoluonga nyantiere ma wabedo piny mama eri not minyohago Bomas of Kenya gine KICC mano manicho timore juma mokadho tich ang'wen KICC Kenyatta International Conference Center nyowuok maber kendo kanye waneno amendment ma jogo chatimo ber mabor to an kaka udluo asesomo gini matut ahinya kendo mokwongo manomiwa e Bomas of Kenya ango to gi maeri manye ango tigi kamera ne jadolo KICC bende ango to ayudo ni gini biro konyo jo Kenya e yo mabor kendo biro golowa e chuny mapek mane ka ji otimo yiero to bang' yiero ni to ji gore kendo ji dhawo nikech ng'at mokawo loch okawe te to kosekawe te to koro en bende oteme kaka en to joge be makoro oketo koro me waneno ni gini biro konyo ji e yo maduong' kabisa wan kaka jodolo. Apostle wang'eyo kaka jodolo iwacho ni en gima biro konyo ji ma en paro ma koko ubiro go sani bang' kano timo amendment moko lokruok moko mane tin nikech chantiere kweth jodolo moko mana e Kenya kae bende ni dwaro ni mondo ket anena dialogue moro wach mar BBI mondo ne los fuonde moko ma
en gima koro yie bang'e ni sani koro ber kano setimo amendments gi kosin from the start neno ka en gima nene kare. An to kawuoyo kora wuon kaka nasome jomoko nyaka kele politics onge gima inyalo loso ma perfect makata moloso ni sani ng'ato nyalo bedo gi kamoro mana ni onego loki to an kana nene idea mokwongo ma Nyasaye nokelo idea no ne ber mabor mondo kanyalre to wabed gi building bridges initiative kelo kwe e kind jopiny gi gik manosetimore ka mondo wawegi wachak wuoth manyien to chako wuoth manyien biro tero Kenya nyime e yo maduong' omiyo an najie kode kochakore nikech an be manalamo Nyasaye mondo Nyasaye oriw Kenya obed gimoro achiel kaka an bende ng'ama Nyasaye nomiyo fwenyruok mar church and state sama ni iko Jaramogi Oginga Odinga Nyasaye kora ni arise and stand in the gap of my people chung mondo ibed e kinda kod oganda to Nyasaye notimo mano omiyo kuodono wasesorogo mochopo prime minister kuodono wasesorogo makoro nyawa chopo e wach mar handshake kendo koro handshake onyuolo BBI koro omiyo an kaka jadolo to gino moro mabor koro mine kane jodolo moko kelo ni mondo kia logi na mano ne delaying tactics tieni mondo gini kik otimre mtana wuon adagi mina kwero mina ndiko e gasede tete malero gima notimore ni jodolo wono dhi kawo paro kaka jodolo ne ogi kawo pacho ne giwuok gi pach giwegi kata ne gi form gi kengi gi kama gintie mano ne dwaro gi lakini ana wuon kaka jadolo ma Jehova Nyasaye kaka ng'ama bende Nyasaye wuoyo gi yore mang'eny mar konyo Kenya naneno ni gino dhi bedo kaka dwoko ji chien ma kisomo ni delaying tactics nikech sama puro rito mondo wachak loso amendment manyien ke watim gini to sabed dhi machiegni yiero ma 2022 bende osechopo machiegni jowado gik mane gidwaro go ne ok nyal timore to kata kamano nolamo Nyasaye kalongo mondo gik moko olosi to losno kuonde mineno ka ok beyo piyo kaka Nyasaye nikech gimoro amora motimo nyaka oket Nyasaye mokwongo eka notimre omiyo Nyasaye otimo ng'wono moket few amendment matin to lose omiyo koro an gima yiego ni kaka jadolo ma Nyasaye kendo ka chairman ma Nyanza Council of Church Leaders ayie gi gini kanyalore mondo jo Kenya oketie sei haraka mondo kanyalore to gino bed sealed kae to bang'e wadhi e referendum mondo gino bed law mabiro konyo jo Kenya. Iwacho ni kaka in jakom mar Nyanza Council of Church Leaders ni yie kode to members mag this council bende nyalo wacho ni nitie winjoru ma wacho ni kaka Nyanza bende o leaders kama no wayie wateko apart from in jakom Kenya wane wasebedo piny mwuoyo kotingo secretary otingo vice chairman otingo jowage madongo morito gine Nyanza to gikono Washington this idea ber dhi konyowa koro wariwe lwedo in ka our spokesman kendo ka chairman maro wuo on our behalf emomiyo kawuoyo kendo ta wuoye gi on behalf jotendwa ma jo kanisa madala wakaoyiego to kata mana ng'wech maniche noringo Nairobi cha jotendwa ma kanisa ma Nyanza ka ne onge ne gin section of group moa emane wuoyo to ne onge kawo dwaro paro wadudo te mag nywando wa gini gin joma Nairobi kucho ka giseloso gisewuoyo kaka giwinjore anadon ok wang'eyo to gikelo gima chalo kamano koro ji nyalo paro ni mano dwaro mar jo kanisa te ne dwaro margi giwegi ka ng'ato bedi kako nene to kanisa onego bed gimoro achiel apostle Kenya mangima ng'eni untie riwruok mano moriwo jo Kenya jodolo mag jo Kenya to ang'o makelo pogruok ne gima kelo pogruok ne ni ma jomoko wuoyo koni jomoko wuoyo koni kama obedo achiel ok ne kaka lwedo ni gin gin kama to mano ok boro mo nyamargi omiyo gik manyalo yudo kama samoro moro be chiek moro be ka moro ka koro ji nigi different opinions to kwadagi mondo ng'ato kiko oe vision mare of gimoneno eneno omiyo kaka ne gitimo mano ok isekel to pogore gimbe ne ginene ka ginene to wambe ka jodolo ma Jehova Nyasaye wanene yo maber koro yo mwanene ni ema ko jodonjo sani bende samoro ma bende wacho ni oyo waneno ka pogruok mawuok side machielo cha mar Kenya jodolo makocha wacho kama wambo wacho kama be wanyalo bedo mondo waromur mondo wuog gi dwol achiel mano bende paro ma osebiro kata gino bende koro te wasebedo wan gi Evangelical Alliance mama no riwruok moriyo wate mana wuonan achiel kuom joma nie e committee no to kumono ng'ato wuoyo kaka ng'ato dwaro nikech
ng'ato ka ng'ato di kako ibo nene mentie ka pache kako mantiere nene kod yes to samoro ng'ato nyalo bedo gi paro machielo neni ya ka Yesu ni kod jopuonjre ne to sama en kod jopuonjre no noero to Yesu kone jogo ni abiro tho to chieng' mar adek abiro chier to jadolo moro achiel ma jatich Nyasaye ma bende jatelo miluongo ni Petro kone ruothi nokodeko tho to sano Yesu nokodeko kono ni Satan dog chien bang'a nikech paro ma weche mag penjo weche mag Nyasaye koro gima chalo kamagi be nyalo goyo paro mar ng'ato to Yesu noluongo jogo ni Satan wan to kwaluongo ni Satan wawacho no oyo mano paro mar ng'ani paro mar ng'ani kata paro mar grubni to wadhi wariwore kaachiel to giko to golowa gi Nyasaye mondo okel kwe Kenya kwe maduong' kich Yesu jatend jaduong' mar kwe gima noweno ni mondo kwe ne obed kodwa kwe mwang'iyo maduong' moloyo chudo te nikech Kenya onge Kenya achiel gi nus Kenya en Kenya moriwo ji te maonge section of Kenya ma kono nego kono nego winj maber kono wan jo Kenya waduo kochakore Mombasa nyaka Busia to kochakore Sirare nyaka tong'wa gi Ethiopia Kenya en achiel iwacho ni koro giko ne to ji ochopo nyiso ni bang' ni janne timo amendments gi sani un jodolo uriuru kamanya achiel ma support BBI ute nyaka mani chakwedo ka anta se yie to kata joka pok ogolo paro gi to anta ng'eyo ni mwa paro ni kuom simbe maseyudo to majority wa oyie gi gini ni gini dhi konyo Kenya nikech jo-Kristo e joma kelo kwe gin e kado mar piny ka gin e kado mar piny ok ginyal weyo mondo piny owang' ok ginyal yie mondo piny owang' ginyalo mondo kwe bedie piny nikech gin e custody morito kwe mar piny ka piny nikech kata kidhi bedo ka ng'ato ka ng'ato dhi bedo president kata ng'ato dhi go dala kata ng'ato dhi lemo nyathi to jodolo emidhi irgi mondo okony mae mondo olem omiyo an kaka jadolo to ariwo gino lwedo gi chunye te kaachiel gi Nyanza Council of Church Leaders ka pogore gi spiritual support ma bende samoro uchiwo ne government uchiwo mondo mi government o gik moko dhi yore makare koro BBI ang'o gini ma samoro bende nuchangia ma bende e wach mar BBI pachu manogol gini bende oket kanyo kapod warito dakika manyiswa nodong' e wach mar BBI to an kase somo kama somo magike to kane kan tigo marach to gik weche manwagolo to ok naneno kata jodolo manowuoyo ko onge kama ne wacho ni gichoro ma to hai bang' gima ne gichoro ne ok obedo achiel kuom gik monego bed ka chike ma Kenya omiyo an ayie ni weche manwachoro odonje wang'e koro ji oket signature piyo haraka wadhi e referendum kawana nyikora ni sano orumo to kata tielo mano mokwongo to odwa duogo tielo mar ariyo mondo wang'i ane ni to kare ywak ma bende samoro jodolo moko nogolo mana dweni apani dweni ka ne chakore to gin bende gibede e iye kanyo mana bang' thuolo machuok kende wan kae to kod Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede Head of State Commendation mano ma bende mich mano osemiye kinde mano mokadho to kod piny owacho jakom mar Nyanza Council of Church Leaders kendo ema bende waloso godo tich mar kawuono rameny mar county wang'iyo anena ni to koro ting' mane ma jodolo jogo ma bende otelo ne kanisa pogore weche mago mag chuny e pacho kae ang'o ma bende koro gitimo kotenone wach mar BBI to kod kaka Kenya nyalo dhi nyime e yo moro amora bang' thuolo machuok kendo ochako duogo mondo koro wadhi nyime. Machiegni kendo wan gi Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede ma bende wantiere godo kae ka wafuono ni to ting' kata migawo mane ma bende gikawo kaka jodolo ma pacho kae mondo mi Kenya bende odhi nyime e yona makare. Ne wang'iyo anena wach mar BBI pod wadhi kode nyime mondo wamud anena weche mamoko bende mantiere mathoth ahinya. Bishop kane wadhi ywe ne wang'iyo ni to wach mano mar biro kanyachiel kaka jodolo ema bende ne wang'iyo miwacho ni sani
ji support BBI in gi geno kata pok giwuoyo to in gi geno ni gidhi support wach mar BBI. Dwaro moko ne nitiere ma jodolo moko bende koro nogolo kang'e ni umbisa moro dwaro moko gigo changes moseketi gi gigo ma ne giwacho ne nitiere kaka ufungamano joint forum of religious organization kang'e ne mar Kenya mangima nowacho ni provinces machon pogi dire ketne counties ariya kinde kanyo mag gidwaro chik ma bende ne gidwaro keni un bende kaka jo Nyanza Council of Church Leaders bende nitiere conditions moko bende koro nuketo koso norwake as a whole. Wan kane wabedo piny bang' kwasesomo gigi to nwayudo ni kwariwo parowa kaachiel gi chunywa gi lemo mwalamo Jehova Nyasaye. Nwaneno gik moseket gi ber nyalo konyo to kendo bende wan bende wawacho ni kanyalo reto provinces madongo ahinya onego pog yes mondo kanyalo reto service obed machiegni gi jopiny nikech kwa gima wadhi grassroots nyalo konyo jogo moloyo to kendo kata parliamentarians kuonde madongo ahinya moting'o population madongo nonego bende medi to bang'e kecha ne gino wuok to wayudo ni gitimo mano kuonde moko timo medi kuonde moko matiyo komedi to ok nyal medi te nikech pesa mabiro riembo gini dwaro trillion kata billions mang'eny sana to wan be ka jopiny wadwaro konyruok ng'ama nie ground ma piny nie biro no chiem wadwaro jowa machandore youth kaachiel gi jodongo moti be tek ngimagi mondo ong'iyo makare to gi mond liete kaachiel gi nyithind kiye ma wegegi nosetho to koro ng'ama nyalo puonjo gi onge to gin gi better ideas kendo gin gi bright ideas to joma kamagi ka ok wanyal ng'iyogi to ng'ama biro ng'iyogi ere amiyo ka sirikal maparo ni ka sirikal otimo ting' machalo kamagi nyalo konyo moloyo ka ting' odhi obedo malo kucho okele e grassroots ka emomiyo devolution mar projects makoro okel machiegni okel counties ke omi pesa maber manyalo konyo mondo gikonygo ji common man ma jopiny man piny gi ahinya to wan gi yie ni Nyasaye biro konyowa mondo kanyalo bedo gigi biro kali mondo pesa odonjie lwet jopiny kuma ji niende. Iwacho ni pesa ma idhi tigo do ng'eny referendum ahinya. Bishops moko ne wacho ni pesa no ng'eny is too much sani bwa kedo gi COVID-19. Yes, inyalo wacho. Kanyo kawuoye to kin ka Nyasaye be winja lamo nikech opposition madhi pingo gini mapek be onge omiyo samoro dipo kodhi odonjo ne nyalo odie ni yawa wayie unanimous ni gini wakale uru koro molo dhi e kura enan koro ka wajumbe ka gine ka MCS osekale ka to wajumbe be okale ka to senate be okale senate ro wajumbe to mano gino ruma moloyo dhi e referendum ka kamano referendum nya dhi for what to do tok ni en gima chuno akodi kaka nene nikech referendum bende ng'ene dhi konyo nikech japiny dhi achiel kachiel en bende approve to ng'ene assembly joma represent ga ema samoro ji ema dhi approve kora pane japiny ber kodhi okete omiyo samoro referendum ber koketi mano kare omiyo kodhi odonjo referendum to koro dhi konyo gi less money nikech kana on go position to ya dhi konyo ne dhi ketho pesa mang'eny to ka koro en gima dhi ka ji oriwore unanimous koro emomiyo ok onyal dhi kawo pesa mang'eny to nyaka ochopo e referendum ema dhi go muhuri mogik ema dhi keto sei mogik atho jopiny bende mar ayani bo yie gi gini nikech sani signature wakoro ikawo jopiny keto signature te wach signature no iwacho ni gini ok en mar siasa omiyo koro ka en mar siasa moro mondo odonj kanisa ne donjre ne nyalo bedo matek ok en mar siasa un bende nitie migawo ma bende udhi kayo wach mar signature samoro maybe kata ka jomobiro lemo ulando negi wach ni kata wach signature no bende timo sama gibiro lemo nyoro Jumapil manye okel form kae jo kanisa mar Power of Jesus around the world church ka headquarter ka nyoja sama form chingru kuom joma nyobiro lemo services adek te jogo ofilo form gi te ma paro ni signature makar wakawo mang'eny osede ba ono kelo gino ne jo kanisa mondo gibeke jasi okelo jo kanisa kae koro gino nyodo jo kama jo nyotimo nyaka na kete sei an ng'at mar apar in ng'at mar apar list no kana bedo moko akon mo jogo ko ke telo jali machuno
koro jowa mokwongo keto sei mokwongo mondo wang'eyo na migawo ma bende isekawo kata nyaka ne chak bedo jatelo piny owacho, aneno ka nitie gik mathoth kae ting gik ma migawo ma bende osekawo. Samoro jalo mane bende neno Lulu e TV samoro ok ong'eyo ni Bishop Dr. Washington Ogonyo Ngede migawo mage ma bende osekawo e piny owacho ma pacho kae ni mondo mi koro kata kong'eyo to wacho ni mage jotelo ma bende wantiere godo e ground. Bas an kawuoyo kodu jokanyanam, an awuon asebedo chairman ma Nyanza Council of Church Leaders to pod antiere nyaka chieng' kawuono. To ok mano kende, President Moi nomiya abedo councillor, kabedo appointed councillor, mabedo chairman ma Workshop Town Planning e dir boma ma Kisumu ka. Mano tich manatimo. To ok mano kende, President Moi omiya Head of State Commendation, HSC, ma mano gima Nyasaye otimo kae. Nyocha dwe mar 8 higa mokalo, wasomo ma Amerika nobiro kaeri momiya rang'iny mar Apostle. An achiel kuom jarateng' manie board mar Apostle e piny mangima, e piny mangima kama oting'o jorochere lo, an go kae gini be an go kae koro Nyasaye timo gik madongo miwuoro. To ok mano kende, President mar Kenya mogenowa kendo moherowa, President Uhuru Muigai Kenyatta, en gi komiti mare gi dala gi joge gibedo piny mana wan awuon gi appoint gi ginane gi recognize as a hero. Mama is a big title e Kenya man ke ng'ama nokwongo yudo mokwongo en Desmond Tutu South Africa. To koro kabire Central and East Africa ka an in kendi an Bishop Ogonyo Ngede an mokwongo bedo hero kuom jolemo ma jodolo. Magi ere gigi ere kaka ndamo makama mondo mi ng'ato mi gigi Head of State Commendation iji Head Golden Heart magi ang'o ma bende koro mondo mi ng'ato chope e okang' makamae. Gima kamae en tiyo ne jopiny e yo makare kato kendo bedo jadiera. Bedo jadiera chalo kama ka Nyasaye no omulo ng'ato ka yalo Amerika mogolo 7.8 million to ne akoni sirikal osemiya lo mar gero kanisa ni, adwa gero kanisa ni, dinagero e plodega. To kanisa dinagero very fast in 6 months kende to kanisa rumo. Ma kanisa wani emoseto record mubiro yao gi President of the Republic of Kenya if the first church. President then Moi. President Moi. Koro sirikal no ne sincerity mara gi faithfulness mara. Yes. Nikech jomoko koyudo pesa oketo kiti adek idhi solo pesa dwaro moko. Kendo jago kiti adek ichake dhi solo riko. Inyalo gero gini kada higni 10. Ina par ka poro bega be. Poro de nyime. To gini magero 15 million debt free. Magara chima ni iko Moi na wuyo ka goni moyero kama ka goyero kama ne mono nyithi moyo ne anya paro ne joma no wuoyo no loso kanyo. Ni Moi ni nokonya. Nikech ka kora gedo kado Moi nogolo 800,000 mar gero kanisa. To se Kiplagat mangato ogolo 450,000. Mi kai gi solo ma jo moko bende. Kendo mul winya lego Raila Mamera be nogolo mondo ne ka. Koro omiyo gidi no ger very fast to ka se tieke to giko ni pogre no Bishop Majara tero ka kan. Koro en jaratero bedo gadieri to kod weche mago mathoth. Ong'e wach en wach malach ahinya ng'eno mabor lose kinde kobiro. Wach mar COVID-19 ang'o bende nyalo wacho wach COVID-19 wuoge jopiny ka watieko wang'eyo kamera ne. Gima nyalo wacho wach mar COVID-19 gima nyalo nyiso gi. Wach mar COVID-19 jodalawa kik wiwa wil gi luoko lwetwa. Mokwongo en luoko lwedo kendo je kanisa ka achiel gi sanitizers. Igo muya matin mikukwe lweti mondo kik jams bedecha. To moloyo ni max nyaka bedie main mai mamara nie. Max nyaka bedie kamara mamundi kata une lemo nyaka ket max. Nikech keto max yako yue mako ni koni ok nyal chandi. To kendo keep distant. Kama. Ka koro keep ni. Makindwa ka bedo 1 meter apart kala 1.1 meter apart. Kanisa wakawa kito number. Kanisa 1 meter apart, 1 meter apart, 1 meter apart. Makaji odajoni kaji osepong koro keje madongo. Mago chenro mokete kanisa mondo luoro gi chike mago mokete. Mokete kanisa mondo luoro gi chike mag Minister of Health. Mok telege mtai Kagwe. Waluoro chike ka wan law abiding citizens
waluoro ni nyaka warit chik mar sirkal mondo kik tuo ni lande. To bende an chieng' mane wach corona nobiro to nakawo bendera mar Kenya ma koro an go kan. Namako bendera mar Kenya. Mina lemo wacho ni Jehova Nyasaye. Onge ng'ama ja Kenya ma corona biro nego. To neko ni Jehova ket boda marwa te mar Kenya momako Kenya mangima kik tuo ni bedie. Tanyalo wacho ni Nyasaye osekonyo ahinya pok waneno tuoche machalo kamagi kata entiere to pok onego ng'at ma jamemba ma Power of Jesus wacho pok otho gi COVID nyaka nyocha negi ni chakre. To ok mano kende okonyo kanisni mang'eny omiyo kwane cases ahinya mar COVID-19 to wanene kuom jomoko. To anyalo wacho ni kuom mono ma Nyasaye wakaw gini serious. Corona pandemic nitie kendo nyaka wabedo moritore kabisa kata kibedo ng'ate bas kata bedo mitoka nyaka ni nigi max mari bata ng'ato gir to moche no dong mana kuome kende ok chak mon donjo kuomi kech in be nigi rit ngimani kech ma in mikonyi mondo mi kanyo rete daga menga wedeo ni police onge ka koro kanyal keto max sate to kibedhe kama maji gadho maji donyo neno ka ping'io ko ka koro marwanyo koni tilawo lweti keselawo lweti kati sanitize koro kidonjo to gitemo gan wan go kaka kanisa Nyasaye ng'ato madonjo wandiko nyinge gi kumoae gike to temperature mar be wandiko ka 36.1 kata 36.8 tuketo piny kata 38 waketo piny temperature moido waketo piny koro mano biro gi record mar office ka mwamako mwanyiso to wala ni jo Kenya waritre ne wach mar corona tuo mar corona waritre magik mangojo kama kik waketo yomo ora no kal mondo dhi eni yamo mok nya bedo kod dero te nya ko kal mo dhi mondo Kenya bedo bangeni. Erokamano jamano Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede HSCEGH apani king'eto japong'o gi mago teko mabende nomiye kod piny owacho mich nikech bedo jadiera bedo jaratiro kod gik mathoth ahinya mane waloso kod rameny mar county kane wang'iyo anena ni to migawo mane ma kanisa okawo kotenore gi weche mago ma COVID-19 bende momulono to kod wach mano mar BBI ahinya ma bende nwang'iyo odiochieng' mano ma kawuono chopo e giko mar chenrone ma bende koro wang'iyo wechego mathoth ahinya ting'en mari iwinjo kowacho kanyo ni nyaka ilure gi chiko ma COVID-19 mondo mi wakede to kod midhusi ma kamano. Duoko erokamano ahinya kuom kete kanyo e chenro ni mar Rameny County mane tayo chenro luonga ni Jesse Omondi elo Haron Otieno oriti masani opodoboro ko mbaka mathoth ahinya e jumbe mago mabiro gi Bishop bende mana kotenore gi weche mamulo piny mar Kenya oriti masani. Thank you very much Jesse Omondi. Nyasaye gwedhi ahinya. Erokamano Jesse.